Macha en miyo mane? Macha en miyo mane? Chakruok. Joseph. Macha en miyo mane? Macha Susan. Joseph. Macha en miyo mane? Macha Susan. Susan timoga tich mane? Susan timoga tich mane? Susan en okil kamaloka. Susan en okil kamaloka. Be en nyar Kenya? Be en nyar Kenya? Ooyo. Mak mana ni owacho dholuo ma ong'ith. Ooyo. Mak mana ni owacho dholuo ma ong'ith. Orabora modhiera. Be ing'eye? Orabora modhiera. Be ing'eye? Ee, ang'eye. Ee, ang'eye. Wan osiepe. Ee, ang'eye. Wan osiepe. To macha ng'a ma ochung' e bathe cha? To macha ng'a ma ochung' e bathe cha? Ng'at mane? Ng'at mane? Ng'at machiek man e bade koracham. Nyinge en ng'a? Ng'at machiek man e bade koracham. Nyinge en ng'a? Oh, mano en Mariko. Oh, mano en Mariko. En kod sura majaber ahinya. En kod sura majaber ahinya. Ayie kodi. Ayie kodi. Be ing'eye? Be ing'eye? Ok apar ka ang'eye. En mana ni nyaminwa ong'eye. Ok apar ka ang'eye. En mana ni nyaminwa ong'eye. Be osekendo? Be osekendo? Ee, osekendo. Ee, osekendo. Koro anyalo paro. Asegaromo kode. Koro anyalo paro. Asegaromo kode. Giko.